mag ngima to kod chiemo ne joma tindo oseyangore ni nong'no pod en chandruok maduong' ne nyithindo e bwo higni mantie bwo higni 5 e piny Kenya kata moloyo e gwenge ma ongoro. Kaluwore kod ripot mar kaunti mar Elgeyo Marakwet, atamalo 22 mar nyithindo othirno, atamalo 4.8 ok dong e yo makare ka atamalo 13.9 ratil margi ni piny. E kinde ma gitemo duoko pek ni chien, kaunti ma Elgeyo Marakwet oriwore kanyachiel kod riwruok mar World Vision kokadho e chenro mar Realizing Gender Equality, Attitudinal Change and Transformative Systems mondo ng'ere kaka inyalo kata mong'ere kaka reacts mondo okony e ng'iyo weche mag jiwo dongruok mag nyithindo mondo gineni gidongo e yo makare kendo ketenge omenda moromo manyalo romo milion 803 e jiwo chenrono. Koloso e kinde mane giyango chenro makamano, gavana mar kaunti ma Elgeyo Marakwet Wilson Rosich wacho ni atamalo 10 mag nyithindogo gin mago dongo gi rochene nikech dhier e kind oganda. So meaning they will not perform as normal children. Children who are also malnourished are likely to be infected with diseases. They are more likely to be in hospitals and their growth are more likely to be affected. World Vision Kenya launched what we call Enough campaign. This Enough campaign is about fighting child nutrition or child hunger. That no child should die because they don't have adequate food. These two programs, Your Excellency, therefore fit squarely into our campaign of ensuring that we have enough food for everyone. We are highest on malnutrition than the national average. Yani sisi ni wala hatukuli chakula mzuri zaidi kuliko Kenya. Tunaweza kula ugali na chakula kidogo hapo, lakini chakula hiyo haina ile ladha, ile nutrition ambayo inasaidia mtoto akue kiakili na akue kimwili. So World Vision is coming to slay the worst enemy that we have, which is nutrition.